jopuonjre go duto e sikunde mag sekondar mag piny owacho. Jatend Migago mar somo ngire George Magoha kaloso e kinde Yango Klese manyien malai mar CBC e sikund primar ma Nairobi owacho ni kata obedo ni gisego okang' maduong' e gero klese go, kwan mar jopuonjre mabiro donjo e klese go pod ni malo ahinya. Magoha bende otiyo kod thuolono mar kwedo weche maliekore ni pod odwaro tich machielo e piny owacho manyien. Magoha oyango ni klese mag CBC e skund sekondar ma yawuoyi ma Kangemi ibiro tigodo e jiwo somo mar CBC. So most of those children in the private sector, at least for the junior secondary school period, can remain there. And I think we have now registered over 100 schools who have confirmed by doing the labs, and they are continuing to do so. After the election is announced, usually I'm serving someone called Uhuru Kenyatta, and I will live with him. When he's still there as a president, you will see me out working.